apar kod ariyo odhiambo ni makare kabisa kuma bende yiero mar FKF ma osebedo katimore odiochieng' mangima mano ka Nyiro Kasarani Stadium aneno kendi ka duoko medo mana donjo kiwacho ni Hussein Mohamed ema koro oyier kaka president mar FKF mano ka Nyiro tok chenro mar luto ombulu e tielo mar ariyo ka bende jalo mane gilaro godo komno ero go bade piny mano iluongo ni Bari Otieno mano ka Nyiro wach madonjorwa gi sani ni Hussein Mohamed ema koro yier kaka jatend FKF wach nero mabende podwa medo mana luwo kendo butudre kode jafwambo marwa mano ka Nyiro japicha ka entiere kono ero kendo oluwo yiero mabende osebed kitimo odiochieng' mangima wang'iyo mago e kinda mamoko mabende waikoni gi odhiambo masani. Jogo madhitayo weche tuke adhula e pacho kayo kang' manyien koro oseyier kagisingo maduoko ndhadhu e tukego. We have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. Jatend piny Kenya omedo kwayo pinje mag Afrika ma ugwe mondo oriw Raila Odinga lwedo kaka jalar kom maduol mar pinje Afrika AUC. Boga tunabiwa na wanunuzi ni shilingi 2 na sumuni kwenda shilingi moja amenunua gari sana ni shilingi 5. Twashidwa sasa ikinunuliwa hivyo tutaenda wapi? Jopur alot ang'ina Molo County Manakuru ywak ni bei korogore piny kaluwore koda keyo maber magiyudo. Machiegni nyinga Jailieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno weche gi bende iyudo kokalo e mbui magwa mago mag YouTube kanyakla kod Facebook kichwalonwa ote magi kokalo e line marwa mar ote machuok mano ka Nyiro 23600 machiegni ka bende gi sani wacho kachiel kachiel nyaka gi e yiero mano mar FKF mosebed kitimo odiochieng' mangima e alap tuke mano ma Kasarani kuma bende wach madonjonwa gi sani en ni Hussein Mohamed ema oyier kaka jatend FKF mano ka Nyiro e yiero kata luto mbulu mabende nodonjo e tielo mar ariyo. Odani mondo wadhi achiel kachiel nyaka Kasarani kanyo kuma bende wantiere koda jafwambo mara James Japicha osebedo kogo tach kanyo kendo luwo chenro mar luto mbulu kaka osebedo kadhi odiochieng' mangima ochaka Nyiro koda jotelo mag counties kasani kendo koro osechopo nyaka ka Nyiro jatend FKF. Japicha inyalo mana yangonwa to mano e wach mabende odonjo gi kinde machalo koda ma to yiero osebed kotimore machal nade. Erokamano Jael awinji mabor matin kata kamano Doris Petra ogo bade piny Bari Otieno bende ogo bade piny ne Hussein Mohamed mano telo mokwongo mag yiero mar jakom mar riwruok ma biro tayo tuke mag adhula pacho ka FKF ka gesani en telo mar ariyo nikech telo mokwongo ne onge ng'atno mane oyudo kura 46 kata tamalo 50 kimedo gi kura achiel kama koro kelo telo mar ariyo ka ji adek kende ema koro ni e ballot box ka en Bari Otieno, Hussein Mohamed gi Doris Petra. Chik wacho ni kata odoko nigi go badgi piny nyaka tim yiero ma yud ng'atno ma bro yudo atamalo 50 gi kura achiel. Mano gima timre gi sani Jael adwa mani make matin poko lande yanga ni Hussein Mohamed madhi yiere kaka jakom mabro tayo riwruogni mar FKF kuom higni 4 mabiro. Kata kamano e round mokwongo Hussein Mohamed no oyudo loch kano yudo kura ma romo kura 42 ka Doris Petra no yudo kura 31 Kempes no yudo kura 2 Alila no yudo kura 1 Shimanyula no yudo kura 4 ka Bari no yudo kura 10 en kwano makore goyo kone gi koni mondo mi koro yud ni ng'at mane manyalo tayo riwruok mar FKF kuom higni 4 mabiro gisani ka anyalo mana mi picha gino matimre nyakor mgo jong en kweno mitimo achiel kachiel mar round mar ariyo makoro timre gisani ka Hussein nyakor mgo jwang ni e thuolo mokwongo ka kura duto makoro ikwano gisani kuom kura 15 moselandi gin mana mag Hussein. Gino bende ma chik wacho en ni ka jogo ma ogodho gi piny odok e ballot box kura ma ogone ng'ata ma osego bade piny
ibro kwan kaka kura ma okethre. Koro matiende ni kura duto nyaka ket ne ng'atno ma koro chung' kende. To gimomiyo tielo mar ariyo nyaka ne bedi en ni nyaka yud ng'at ma yudo atamalo 50 gi kura achiel, magen kura 46. So ponono ni Hussein bro yudo kura 46 e round mar ariyo ni ibro lande ayanga kaka jalno ma oloyo ng'wenyni mar jakom mar riwruok matayo adhula pachoka FKF. Bende motelo Nyakwar Mgajwang', jok moko na oseyier ok en yiero kende mar jakom mar FKF kata bende NEC members bende no yier e kuonde mopogore opogore, ka jo Homa Bay nigi moro mokalo bang' Kale Collins yier kaka NEC member ma Nyanza duto. Nyakwar Mgajwang', koro en yiero mar ariyo, to adwa ni ka in gi thuolo anyalo imiya daka matis mondo warit duoko ni ayanga kokele ta abro kele achiel kachiel Jael. Mana kamane ya James Japech wacho ni koro irito mano kweno mabende dhi nyime toke Kanyero mondo koro oyange kaka jaloch. Mano Kanyero tok nyawadgi malaro kode Kanyero bari ogo bade piny e kind jotelo mamoko. Oboduogo iri katibo medo mana miyo wagigo mabende timore kanyo kod yiero no kaka koro dhiero. Kamana inya Japech kuom ripodno. Kawadhi mbele eni jatend piny William Ruto medo kwayo jotend pinje Afrika ma ugwe mondo sir Raila Odinga e piem mar laro tend kom duol mar pinje Afrika mano Africa Union Commission. Ruto mane loso e nyasi mar yawo ayanga tuke mag Yala ma okelo kamoro achiel jod bura mag pinje Afrika ma ugwe nopuoyo Raila ni en kod lony mar higni mang'eny kod paro manyalo konyo chwalo dongruok mar pinje Afrika duto e rang'iny mamalo. Ruto bende owacho ni Raila biro bedo kaka duol ne pinje Afrika kendo kwayo jotend pinje Afrika ma ugwe mamoko mondo mi sire kaka yorno bende mar nyiso achiel kuom pinjego. This time round, it is the opportunity for East Africa to produce the chair of the Africa Union. And in our midst, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga, so that he can provide the leadership of this continent that is so much desirous to take our continent to the next level. Jojo Yugi achiel kuom jokanyo machon mar duol mar IBC oseyoten sirikal masani kuom rem chugo IBC e samo winjore kolero ni gie sani Kenya ni kama tek bedo ni kata mana thuolo mochiw ne katiba mar pogo kiewo osekalo. Ramogi TV notwa kodo Yugi e yo machalo kama. Kuom thuolo mar higni ariyo sani piny Kenya okosebedo kod duol matayo yiero kod kiewo e pachoka IEBC. Matok jakom mar IEBC Wafula Chebukati, Commissioners Boya Molu kod Abdi Gulie wuok e apisi dwe mokwongo mar 2023 tok tamgi mar tich rumo ka Commissioners Juliana Cherera, Francis Wanderi kod Justice Nyang'aya nogweta kaluwore ne ok giyiere kod duoko mar yiero mar jatend piny ma 2022. Nyawadgi ma Irene Masit to noriembie tich. Ne waloso kod achiel kuom jokanyo mag IEBC machon Jojo Yugi ma oseyoten sirikal kuom rem chugo IEBC gima owacho ni sirikal timo kayiem mar biro rocho yiero mar 2027. Executive temo gidilegi intentionally mondo gik moko jotime last rush program kako time mar wasekal mondo ba IBC timo gigegi. Ano wach ma important kaka ngamositi gi IBC the executive let them give appointment majo IBC commissioners priority. Oyugi manoti IBC higa mar 2017 lero ni gik mathoth biro medo kethre ka sani thuolo mochiw kod katiba mar pogo kiewo oserumo. Kendo duol no kochuo gi tok bibedo kod thuolo moromo mar chano yiero mar 2027. The law wacho ni onego review boundaries after every 10 years. To sani onego beni timo. Koro sani timelines mawa boundary delimitation onego beni rumo dwe mara 2024. To sani koro onyise ni wabedo overstretched. Koro sani gima timore ni koro
ka wabro chako boundaries obo kawo kina long time. Kobro kawo long time nikech mondo wachak timo boundary mo tim public hearing magini chako dhi nyaka parliament mo bed approved mo bed gazetted bro iwe ka time ose kawo mang'eny kabisa. Obo kawo time, obo consume time mondo gonwa timo go other activities. Bedo ni onge gimoro amora ma inyalo tim maonge commissioners mag IEBC, Oyugi wacho ni serikal ketho pes jo Kenya chulo jogo matiyo kod IEBC e kindeni. Kata voter registration ok timi office kanyo sani nikech gomi ok nyatim continuous voter registration nikech ok agibedo gazetted. Mondo wachak voter registration nyaka bed gazetted returning officers. Gazettement itimo mana by the commissioner. Chenro mar chugo IEBC e yo makare sani okwamo tok do chungo chenro no e wi ywaruok manowuok e yiero jokanyo mabiro bedo e aput mar walo commissioners. Simfros Okinda, Ramogi TV. Dol makedo gi mibadhi pacho ka EACC koro dok ne jaga budget ma pacho ka kata control of budget Nancy Nyakango kaluwore koda report mare ewi kaka counties ma pacho ka osetiyo gi omenda gi tayo chenro gi ahinya to mag dongruok. E duoko margi kaluwore gi lipodno, riwruog governors no wacho ni Nyakango ong'eyo midhiero ma counties kadhie kendo migawo mar omenda nodeko chwalo ne gi omenda. Kaka jafo maro Efi Nyakidi lero, lipot mar jaga budget no yango ni counties moko 10 nokotiyo gi omenda mora mora e chwalo chenro mag dongruok. Koloso e gwenge ma Mwingi, kaunti ma Kitui, apisa mar EACC Eric Ngumbi owacho ni governors owinjore okaw lipot mar jaga budget Nancy Nyakango e yo makare kendo keto kenge mag neno ni giketo e lai kaka omenda mag county itiyogo kaka achiel kuom yore mag tieko mibadhi. As EACC, the controller of budget is right. The controller of budget is discharging the mandate of that office under the Constitution, and instead of challenging those issues that have been raised, governors are expected to take reform measures and address the gaps that the controller of budget has raised. Kaluwore gi lipot mar Nyakango, counties moko 10 nofwenyore ni nokotiyo gi omenda mora mora e chwalo chenro mag dongruok. Gino mar riwruog governors pachoka nothegorego ka giwacho ni omenda nochwal negi modeko. As a matter of fact, counties received 0 exchequer releases from the National Treasury during the quarter reviewed under that report. E kindego, Nyakango makochungni lipot mare maradier kendo chiwo ranyisi mar kaka counties osetiyo gi omenda e tayo chenro mekgi. Each of those figures has been verified thoroughly to ensure that at the point we are reporting, it is factual. Granted that every once in a while we may have a typographical error, but that is as far as it goes. As far as the content is, we report factual figures confirmed both from the counties and from IFMIS. Nyakango nyomedo ni counties duto nosechwal negi omenda mar dwe mar 7 kod 8 kendo kata obedo ni omenda go nochwal modeko, governors nowinjore chan kaka ne ginyalo tiyo gi omenda go kaluwore gi budget margi. Many counties, again, because I may not tell you the specific ones, were unable to access this money because they didn't have a budget. Those that had a budget went ahead then to apply it to those bills that they had carried forward from the previous year. Those who gave preference to recurrent expenditure then did not report anything on development. Lipot no bende no yango ni counties moko tiyo gi accounts mag bengi mopogore ka moko nigi accounts mag bengi madikal 300. Chal makama owacho ni nyalo chiwo thuolo ne achudhe kendo chwalo mibadhi pacho kaendi. You cannot justify why a county government needs to maintain over 300 bank accounts. The only reason why a county government would maintain such a huge number of bank accounts is to facilitate theft of public funds. We need to know who operates these accounts and what are the activities around these bank accounts. Riwruog governors kata kamano omako chungni account achiel mar bengi ok nyal tayo chenro mag counties kendo gitimo kamano e yor chik. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.
E weche mamoko en ni moko kuom derepe mag geche matayo jolimbe malimo kar kano le ma Nairobi National Park yogo pek magikalie kaluwore koda lwasi marach mar tich kuom thuolo malach sani. Kaka jafwambo marwa Linet Undi leronwa, derepego wacho ni tamogi kano gechegi kar kano leno ka otergi mabor gi kastembe mabende biro neno le kanyo. Ma eluwasi mamoko kuom derepe matayo jowuoth matimo limbe magi kar kano le ma Nairobi National Park osebedo katie. Okinyi ma kawuono, obila mane omanore gi magina no mondo kogwen kendo keto arita mager e bath apaya kama derepe osebedo ka yienge gechegi kuom thuolo mar dweche 4 sani. Today we were very shocked in the morning when we were going inside the park, because sometimes we wait for our visitors at the parking of the park. But today they brought a unit today. And this has been constant harassment that has been happening. Sasa tunashangaa, sisi si wa Kenya. Sisi pia tunalipa revenue the same. Tunalipa kuingia park tunalipanga 1510. Wewe na dereva na gari kupeleka watu ndani. Mgeni analipa $43 foreigner, alafu Mkenya analipa $430. Hiyo group na sisi pia tunalipa the same. Derepego noriembie kar yiengo geche mantiere i kar kano le mondo gimany kama chielo mar chungo nyamburko magi. Tulikuwa tunalipa parking. Tunaambiwa tulipe parking na tupark ndani. Kwa simu yangu sasa hivi nikikuonyesha tuko na messages. Tumelipa parking na haturuhusiwi. Tumelipa kuna parking, tunalipa parking lakini haturuhusiwi. Wale wako pale kuna space yenye inaweza tu accommodate lakini hawajaturuhusu tuingie. They tell us to go park outside near the cemetery areas, something which we don't understand. Why would somebody tell us to go park at the cemetery? And even some members are wondering. Chungi okuyo kaluwore ni kuom thuolo mar dweche 2 sani tich onge kendo osebed kimayo gi customer magi kendo ifuongo nyaka tie nyamburko. Giwacho ni omed kwano obila marito rangach kendo arita oridi gino mamiyo ok ginyal donjo e rangach ka derepe mamoko matayo jolimbe to tiyo maonge ng'ikruok moro amora. Kata samoro kwa park e gate oko kanyo to wayudo welo kwa donjo godgi ei park. Mawelo be osechulo ushuru e Citizen, kila welo ka wendo osechulo, gari be wasechulo, driver be osechulo mare. Koro ka gari dwa donjo iye kucho kendo gifrustrate wa, gigolo nyaka muya e tie gari mondo magigol welo, magilor welo e gari, aito gikelo gachgi machielo mondo kating welo. Koro en frustration mosebedo kadhi kuom ndalo mathoth. Derepegi ywak ewi chik manyien moketnegi magiwacho ni ok opuodhi kamoro amora. Wakati ule kulikuwa na free entry mwezi uliopita, sisi hatukubaliwa hata hatukuruhusiwa kuonekana huko. Sisi tulikuwa na familia lakini hatukuweza kuingia kwa sababu ya kuna askari amewekwa hapo wanaambia hii group isiingie hapa. So sisi tuko na familia, kuna watoto wanatutegemea, lakini sasa kuna wale pia wananufaika. Ne watemo yudo duoko mag penjogi kowuok kuom jota Nairobi National Park, kata kamano nonyiso ni jotelo gonge machiegni mar miyo waler ewi derepego. Derepegi koro kwayo sirikal kaachiel gi jatend migao mar limbe pacho ka Rebecca Miano mondo rang wachno kaluwore ni ma e kinde ma jolimbe modhuro koro timo limbe pachoka. What we want inclusivity in being part of the stakeholder in Nairobi National Park. We don't want to have this seclusion they are doing and favoring one team against the other. E kinde manyasi mar Christmas koro goyo hodi pachoka kendo jolimbe bende osechako yoro machiegni mar bire pinywa kae kendo neno lema wantiego mopogore opogore. Moko kuom jotije matie kar kano lema Nairobi koro midhiero pong'o chunygi, gisebedo ka gikadhe andaki mager kaluwore ni itamogi mar donjo kanyo kendo seche mag yudo welo imayogi ipowo nyaka tie gari. Penjo maduong' ma koro gin go en ni ang'o momiyo itamogi to kar kano le kila ng'ato nigi ratiro mar donje. Kwayo maduong' ma koro gin go en mono sirikal odonjre wachno kendo rang maber mar neno ni jotije duto ma pacho kae oyudo ratiro margi e yono makare. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi. Ero kamano ahinya Linet Undi kuom ripodno ero. Kambi mar Royal Media Services nyorieny ahinya e kinde nyasi mar chiwo mich mago mag Digital Media Awards. Kambi no yudo mich kaluwore koda tich makare mar goyo kendo ndiko sigana e yor mbui kod simbe mag ong'we yamo. Claire Omunde ma en jachung weche e yor mbui e kambi mar Royal Media Services owacho ni loch makamano ni kare mar ni kambino tiyo matek mar neno ni jowinjo oyudo sigana e kinde makare. Nyasi makamano puoyo ute fwambo machendo magi nyiso lony kendo chiwo puonj ne oganda.
It's quite a delight being at the DMAs 2024. Citizen has won 2 awards for the bronze category in the storytelling category as well as the mobile and web app category. It's been quite a delightful experience, and we've learned so many things that we can put into place with the digital disruption, and we're looking forward to implementing some of these things, like in terms of getting better in terms of the digital disruption, and we can only look for gold in next year. Wamedoma na puoyo kanyero kambi mar Royal Media Services kuom loch makamanero. Mabende kori nene tipo ni kanyero eni koro oseyangi ni Hussein Mohamed jatelo kanyero mar FKF. Mano kanyero tielo mar ariyo mar yiero, kuma bende tielo ni mar ariyo mabende koro yange kaka jatend FKF oyudo kura maromo 67. Mendi kanyo tok Doris Petra kod Barry Otieno ogoyo badge pinye kaluore koda wach makamanero. Tielo mokwongo mar yiero ni Barry ne ntiere kod ombulu 10, Shimanyula 4, Petra ne ntiere kod gi 31, Hussein 42, Kempes 2 kod Alila mane oyudo ombulu 1. Par kanyero njalocha idwaro mondo bed kod gi 46 mane kaka weche koro chalo Kasarani Stadium kanyero. James Opondo japicha pod ntiere kanyo kendo obombedo mana miyo wa sigana noero bang'e. Gisani to wadhi mana yweyo machuok, waduogo bang' kinde matin. Kikidhi mabor. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. Millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na Shabiki.com. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no neni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watiere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Luchenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Nyaminwa owadwa ema nochuna na tim gigi te. En adwaro pesa monyiewo godo apiko. Egeo, atimo kama ne janyuolna. Gine magiora. Machiegni kendo jopur mag alod kabich mayudore Molo County ma Nakuru koro ywak ni giuso kabich nengo mapiny ahinya mano kaluwore koda keyo mabok magiyudo to chiro mar uso to onge. Bende giywak ni achudhe kata brokers manyiewo alot kuomgi koro miyo giyudo lal mathoth. Kaka jafwambo Joyce Oduor lero, gikwayo sirkal mondo ochung chenro mar kelo alot kowuok e pinje maoko ma bende miyo alot bedo mang'eny pacho ka kendo koro iuse e nengo mapiny. Ma e chal mar puothe ma ipidhe alod kabich e gwenge mag Molo e kaunti ma Nakuru. E puothe moko, kabich osechiek kendo jopur osechako keyo, ka jopur moko to rito mana thuolo matin ne jumbe 2 to gin bende gi keyo.
Johnson Maina en achiel kuom jopur marito keyo bang' jumbe ariyo. Kata kamano, owacho ni gisani nengo mar alod kabich ni piny ahinya. Boga tunabiwa na wanunuzi ni shilingi 2 na sumuni, kwenda shilingi moja amenunua gari sana ni shilingi 5. Twashindwa sasa, ikinunuliwa hivyo tutaenda wapi? Hii itakuwa ni hasara mara hasara. Kaluwore kod keyo mabup kod onge mar chiro, moko kuom jopuro koro ng'ado alot kendo gimiyo dhoka. Kwa wakati huu boga hata haina soko, tunakatakatia ng'ombe, kondoo na hata mang'ombe zetu zimezikataa. Jopurgo bende ywak ni donjo mara chudhe e sekta no ema omiyo giyudo lal nikech nyiewo alot kuomgi e nengo mani piny kaito idhi use e nengo mani malo. Ile kitu imeharibu ukulima wa mboga ni hawa watu ambao wanaitwa brokers. Kwa sababu kila akinunua mboga lese ya kununulia shilingi 15, yeye anaenda kupata faida ya shilingi mara 2 ama 3. Na huku anakuja na habari kusema kwamba mboga zimekuwa nyingi sana huko nje, hazina nini? Hazina pesa. Pili, unaweza ona wamekuja wanaguzauza ile mboga kubwa kubwa. Hizo zingine wanasema hapana, shamba lako limekatwa mboga, kwa hivyo sasa nitakununulia na shilingi 10, ambao ni hasara tupu. Bende giywak ni kelo alot kowuok e pinje maoko ketho nigi chiro, gino magidwaro ni sirikal ochungi. Inaweza kuwa economy bado naye inaweza tatiza, ama chakula imeagizwa kwa nchi zingine, sababu ikiagizwa sana chakula kutoka nje zetu huwa zaonekana ni bure. So huwa sisi wakulima wa nchi yetu sisi ndio huwa tuumia. Kwa wakati huu ni kutaira, tunataira boga, lakini saa hii hata haina soko. Kwa hivyo serikali tunawaomba hii boga zinatoka nchi zingine zifunguliwe ili sisi tuwe tunapata market za kuuza maboga zetu. Kata kamano, gin kod geno mar biro uso higa manyien ka oyaw skunde. So tunatarajia hii Disemba na Januari watoto wakifungua shule, pengine tutakuja kuuza kidogo. Katu kwanza msimu huu tuko na matumaini ya kwamba shule zikifunguliwa, kwa sababu walaji wa mboga sana ni wale watoto wako shuleni. Lakini labda zile sasa kama hizi ziko kwa shamba zinaweza kutana na bei, lakini zile watu waliuza kuanzia kutoka mwezi wa 11 kurudi nyuma zilikuwa na hasara tupu, kwa sababu wengi wao walikuwa nauza shilingi 20, shilingi 10. Actually kuuza mpaka shilingi 20 kurudi nyuma, mkulima wa mboga hawezi pata faida yote. Joyce Oduora, Ramogi TV. Sama jopurgo ywak ni giyudo lal e puodho, bende en thuolo mar ohala nikech kuonde mamoko alot no dwarore. Giwacho ni giuse siling' 2 gosumon. Koro kunyalo chopo molo ukaw alot uter kaluo, bas ji ochiem. Komachielo ni jotelo mag Azimio koro dwaro mondo doho mar winjo ng'ur kata apil owinj mapiyo bura motende koda wach mar chugo duol mar yiero mar IEBC. Dwaro makama obiro mana tok jang'ad buche mar doho mamalo mogik Isaac Lenaola tudo riwruok mar Azimio koda wach yulo mar chugo duol manyien kaluwore koda ywaruok e kindgi giwegi. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. Bar migawo mar doho koro ogodhoge piny e wach mar bedo ni piny Kenya onge kod duol mochung'ne tayo yiero e thur ka IEBC. Jang'ad buche Isaac Lenaola nosiemo wang' riwruok mar siasa mar Azimio kala kod ywaruok margi ma bende nyaka sani omiya put mane onego dadho commissioners manyien podi ok ochuogi. Why don't we, for example, have a hashtag appoint IEBC now and spread it? Those who have opportunity will actually follow it. And they will do something. Why is social media, why is the IEBC not being constituted? Because Azimio can't appoint their representative to the panel. Is that something to hold a country hostage for 2 years? Chenro mar chuogo duol mar nyien mar IEBC osebedo ka gore landa kuom thuolo malach. Nyangile mag Azimio kata kamano lero ni bad migawo mar doho onego kaw thuolo margi mapiyo mar winjo bura manie nyimgi motenore kod wach ma ywaruok margi no. Kwa hivyo tungependa tuombe mahakama yetu ya kwamba waweze kuharakisha zile kesi ambazo zimechelewesha kubuniwa kwa tume hii, na mara moja tume iweze kubuniwa ili mwaka mpya tukianza tuwe na tume mpya ambayo itaanza kutayarisha mipaka, kuanza kutayarisha uchaguzi ujao kwa muda uliosalia. Duond bura mar Wiper kod mano mar National Liberal Party osebedo ka laro thuolo achiel
mar bedo jakanyo e Aput mabiro goyo kogono commissioners manyien. Aput mabende biro ting'o jokanyo 9 kaluwore kod dwaro mar chik. Duond bura mar National Liberal Party seyo mokalo, duond bura mar Wiper mabende otelo gi Kalonzo Musyoka e midhiero makoro omako jo Kenya gie sani. Kane wadhi e yiero, Azimio parties nobiro 100%. E Azimio sani ndi wan parties 23. ODM ne nitiere, Wiper Party ne nitie, Jubilee ne nitiere, kod parties maduto te. Ne ji ogo ombulu ma Dr. Augustus Kielo Muli mar National Liberal Party noyombo candidate mar Stephen Kalonzo Musyoka, Ambassador Kukimuli. Ambassador Kukimuli noyudo kura 7. National Liberal Party candidate Dr. Augustus Muli noyudo kura 16. Ma wayombo ma onge ng'amano kelo ng'ur ma nyaka sani ni wanti nyaka go boke karka muchiw gi IBC. Ma boke mar IBC. Manyiso ni Dr. Augustus Kielo Muli emane oyombo. Mane wawinjore nyaka maber niya nikech Augustus Muli emane oyombo. To onge mibadhi mano nenore e yombo mare. Be onge chandruok. Kata kane wadhi e doho nong'ado wach ni Augustus Muli emane oyombo. National Liberal Party candidate is the right candidate. Emono bedi bete selection panel. To bang'e wane wachako bedo gi buok ka jo Wiper ochako dhi appeal kendo e High Court ni okonego beni wan wabet ni Dr. Augustus is not qualified. Omalo kata kamano to chich ni samoro piny owacho mar Kenya Kwanza ong'eyo maler gimomiyo podi IBC onge kendo otudo duond bura mar National Liberal Party gi tiyo machiegni gi piny owacho e thiro dwaro mar chuogo IBC manyien. Kama Azimio tulikuwa na kikao tukakubaliana ya kwamba Kokimuli ndio atakuwa mwakilishi wetu kwenye ile panel, lakini ikaonekana ya kwamba kuna wenzetu fulani wanatumika na watu kutoka upande wa Kenya Kwanza ili kurudisha appeal kotini baada ya mahakama kuweza tuelekeza tuweze kukubaliana, na tulikaa tukakubaliana na tukapeleka jina la Kokimuli. Kwa hivyo tunasema ya kwamba pia kuna mkono wa Kenya Kwanza katika njama ya kuweza kuchelewesha kubuniwa kwa tume hii. So mbona mnalaumu Kenya Kwanza tena hapa na ninyi ndio mko na shida wenyewe? Sababu yule ambaye alitumika kurudisha kesi kotini tuliketi naye kama Azimio tukakubaliana, lakini baadaye tena akaitwa na wenzetu kule na akawasilisha kesi mahakamani. Wale wa Liberal Party. So tunajua ya kwamba anatumika na wenzetu kule kuendelea kuchelewesha. Wale wa Liberal Party. Yes. Elmeriambo ni kechingeni mokwongo migosi Eugene Wamalwa nyaka ng'eni obed kod luor gi political parties mantiere Azimio. Gin gi patchgi moro wuondo gi niya nitiere parties moko miluongo ni small political party. Parties to bedo registered e yo machalre. En mana niya mbi marwa emido ka bet pogore e yiero ka yiero. To kaka gibe gimanyo be yudo loch mar Kenya no, e kaka wan bedo wamanyo loch mar Kenya. Ka dine bed ni waonge gi teko ya Azimio, onge kaka duond buche 16 dino gocho ne candidate mar National Liberal Party. To nikech wabe wan gi mbi Azimio e gin jogi no winjo duondwa mane gi wacho niya the best person manyalo represent wa kar ka en Dr. Augustus Kielo Muli. Omiyo Eugene Wamalwa owe kuondo jopiny. Jang'ad buche Lenaola mabende doho mar appeal ni e bwoye kendo Wiper nochwalo ng'ur margi nohum ni bedo ma onge IBC nyalo keto Kenya kama diny mokalo. We are busy passing legislation very quickly on other subjects that are politically important, but we don't look at what is extremely important for this country. The Electoral Commission. How can a country like ours stand on its feet if it does not have an Electoral Commission? Elections are in 2027. This is 2024. When will this commission be prepared? Liet makama medo mana tedre seche ma jodak ma Ugunja, Magarini kod Banisa dhi nyime gi ngima ma onge kod jado bura margi wirani yiero ok nyal bagi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho kokalo migawo mar teko chako chenro matudo chula ma idwaro alwora mar Nam Lolwe koda teko wang' chieng' mano mar sola kaka yo mar tieko midhiero mag onge mar stima e gwengego. Jatend migawo mar teko Pio Wandai manotelo ne chenro matudo teko wang' chieng' e chula mangodhe kaunti ma Homa Bay owacho ni chenro no ma sirkal timo kotude koda Rural Electrification and Renewable Energy Corporation kata REREC omonyo omenda maromo $37 million. Joyce Oduor gi ler mathoth.
Chula Mangodhe mayudore e Nam Lolwe e kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gwenge mayudore moko kuom kaunti za 14 ma pachoka ma jodak thoro bedo gi midhiero mar onge mar sitima. Kata kamano, sirikal e tudruok kod Rural Electrification and Renewable Energy Corporation REREC ochako ayanga chenro mar tudo teko wang' chieng' mar sola e gwengego. Koloso e kinde mane osidho ayanga chenro mar tudo teko wang' chieng' mar sola e Chula Mangodhe kod Takawiri e kaunti ma Homa Bay, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi wacho ni mano en mana achiel kuom chenro ma sirikal timo mar neno ni jopiny obedo kod sitima. Part of our program, wider program, to light up 14 off-grid counties, okay? And this is a project that is being supported by the World Bank. As a matter of fact, some of these areas where we are putting up these projects have not had the opportunity to be connected to electricity since independence. In fact, since the world began, if I may call it so. Tudo teko wang' chieng' mar sola e chulano, Wandayi wacho ni bende geto ting'o malo kenge ma piny Kenya goyo e rito alwora. We are doing this from renewable energy sources, which is solar, 100%. And this is basically also contributing towards our energy transition, our movement towards 100% green energy, whose target is to be 100% by the year 2030. This particular project of Ngodhe Island, as you know, has cost the government about 37 million Kenya shillings. Jaod bura masuba North Millie Odhiambo ma bende ne oyuoro e sidho ayanga chenro no wacho ni girwako ahinya chenro no mar sirikal tudo teko wang' chieng' mar sola e gwengego kaluwore ni kuom kinde mathoth gwengego osebedo ka dong' chien e chenro mag dongruok. We feel very good. We feel very happy. Because as you can see, these areas, whenever I tell people that we are marginalized, people don't understand. Jodak Mangodhe bende opuoyo ahinya wach tudo teko wang' chieng' mar sola e gwengego ka giwacho ni nyaka ne gichak tiyo gi sola, onge midhiero mar stima lal kinde ka kinde, ka bende ngimagi oselokore kendo thuolo mag tije bende omedore. Stima makani en ok olal, koth chwe, chieng' rieny en ok olal, en kamano, watiyo kode. Ok wang'eyo ni nikech ang'o lakini wagonero kamano ne sirikal nikech king'iyo malo en mar sola. To di mang'eny sana joluoro ga sola nikech sola samoro ng'ado mach to ma tiyo maber. Chon wan gi shida mang'eny, rechwa ne kethore, sani wanyalo keto fridge rechwa bedo ng'ala maber. Nitie gigewa manok wanyalo loso ka, sani kata mana gik machalo ka weldings wawang'o gigewa ka, watiyogo ka, joma suko, joma loso juice loso ka. Sirikal okonyowa sana. Sirikal kokalo e REREC osetudo ne jopiny sitima kokalo e teko wang' chieng' mar sola e chula ma Mageta, Wasini, Takawiri kod Ngodhe, ka bende ong'iyo chwalo teko no mar sola e counties mamoko 14 ma onge sitima. Joyce Oduora, Ramogi TV. Kambi mar Safaricom dhi nyime koda safar mar dhialo kastembege kod mich kuom chung' kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chwalo chenro mag pacho ka. Safar e kaunti ma Nairobi rumo kawuono ka gilimo gwenge mag Rongai, Ngong, Koroi, Bulbul, Kiserian e kind mamoko. Hilda Obuya ni kod ler mathoth. E limbe margi e kor gwenge duto ma pachoka e bwo chenro mar Safaricom Sambaza Furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services olimo Rongai, Ngong, kanyakla kod Kiserian. Kambi mar Safaricom bende oyawo duka manyien e gwenge mag Rongai e konyo chwalo nyime chenro gi ne kastembegi. Jodak mag gwenge mane gilimo oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services kaka Fred Machoka, Tino Gal, Munai Generali kod jominye nyiero kaka Inspector Mwala kod jogolo magiero. Bringing in the Christmas cheer. And one of the things that is very important is that then we are also talking about the offers that Safaricom has, because I believe we are one of the cheapest offers in the market. Please do not miss out. You cannot afford to miss out on this greatest, biggest caravan. Yeah, you know, Sambaza Furaha na Safaricom Peak Receipt. I believe we have actually painted the country green with Safaricom. Sambaza, you know, Furaha na Safaricom kote hapa jijini Nairobi. Kawuono en odiechieng' mogik ma kambi mar Safaricom olimo gwenge machalo kaka Rongai, Ngong, Bulbul kod Kiserian e kind mamoko mathoth e dhialo joheragi gi mwandu mopogore opogore kaka omenda mag goyo simu, gwen kod diek mag Christmas. Nisikia vizuri kwamba today I'm partaking that furaha of Safaricom. Na nimejishindia kuku hapa, tenda kula na familia yangu. Kwanza nimefurahia sana leo kuwa mshindi wa kuku hapa Rongai.
Mimi sekta yangu ni boda. Nilikuwa nimekuja kuwashangilia kwa sababu mimi ni mteja wa Safaricom wa zaidi ya miaka 10. Sasa nimefurahia sana vile nimefika hapa, wakanioji, nikawa nikaregister upande wa pochi la biashara na kuanga sijajiregister. Leo nimejiregister. Safaricom obago nyasi ni margone kastembe giero kamano kuom chung kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi e pacho ka. Gikwayo jo Kenya mondo mi obed motang' kod achudhe mag simu magochonegi ni gina pizzas mag kambino. Kumbusha pia watu wasiwe wakitapeliwa. Ile story ati tuma kwa hii namba, ile namba ingine iko na problem, uongo mtupu. Kochakore juma makinye, Safaricom kod Royal Media Services donje kaunti ma Mombasa kagidhi nyime kod dhialo kastembe gi mech mag Christmas. Hilda Obuya, Ramogi TV. Kamana inya Hilda Obuya kom lipodno ero mana kako wacho jo county ma Mombasa koro wikoru michgo koro biro nuko chakre odiechieng' makiny. Wadhi kende yweyo machielo ka waduogo to wayudo weche mag tuke kikidhi mabor. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Tiwanga duto, keloni, akeloni, monitimna, akeloni, tepuja keloni, monitimna. Hey, Park Road, Macaron Gift. Kidwaro wenda maruta keloni to D*860*419#. Parenia, Ramogi TV, enod jowere duto. Machiegni pau tuke jong'wech mawuok Uganda Lois Chepkemoi kod Samuel Chibolei oyang kaka jaloch piem mag Chepsaita Cross Country manotimore kawuono e kaunti ma Uasin Gishu. Koka joma mine madongo Chepkemoi noringo kuom dakika 34 kod seconds 32 kanoloyo nya Ethiopia Mola Mekides kod Celestine Biwott mar Kenya. Manotieke thuolo mar 2 gi mar 3 kaluore kamano. Tuke gono yuore kod patron mare Faruk Kibet, jatend migawo matuke Kipchumba Murkomen, jalup President kata jalup jatend piny Kithure Kindiki e kind mamoko. However, the organizers have made an arrangement. First, let me start by saying this event is in the AK calendar. And probably this year we are the highest sponsors as a government of Kenya. Particularly the Ministry of Sports. Through the Sports Fund, we have made a significant contribution. Possibly if you see in the sponsorship table, we are on the top. Because of the support we have given. It's a key to uplifting our people. Knowledge is never wasted.
The only way to progress our society is to make sure that everybody has access to quality education. So it's a very noble. The future of our country lies in educated, informed population. And I think this is a great initiative and it should be emulated throughout the country. Onge mar kuonde tiegruok mar bero talanta mag tuke kata Sports Academy en achiel kuom gigo mathiro mich mar tugo e kaunti ma Homa Bay. Kanolose sach nyasi mar Chakayanga tuke mag Ongola Super Cup e skul primar ma Koduogo mayudore Kanyamwako Sewe e kachung'od bura Mandhiwa. Jasir tuke go Victor Ongolo wacho ni gimedo keto kenge mar neno ni gichwalo jotugo nyaka timbe madito manyalo konyogi e dongruok kokalo e adhula. E sechego johale alwora ma Koduogo bendo nyiso geno ni gidhi yudo yuto mabup e kinde tukego masani ywayo oganda mathoth kowuok e alwora Mandhiwa kod ma oko. Timbe mok tin 55 dhi bedo. Kendo ohala otimore maber kendo an gi geno makende ni community mor kabisa kaluwore ni ji ouso mang'eny. Wacho ni tournament ni en gima ber moloyo kaluwore ni odhi geng'o gik maricho mosebedo katimore e community diere mag rusa. Koro nabiro mondo mi ausi e kap maduong' ma wuodu okelonwa ma Victor Ongola. Victor Ongola mukelonwa gini an oberna nikech en nyathina an mapuonje nasari kodwogo ka. Man mamako lwete e kondiko kalam nyaka koro wuok oko koro mora nikech tich na dhi mbele. Our main objective sani en ni wa create wanacha talent mondo youths wagi bende otugne clubs machalo kaka Gor, clubs machalo kaka FC Leopards gituge Kenya Premier League. To nyithindwa bende waket busy e holiday ka. Sigarano bende makelo e giko weche manyien mag ang'ich welo gi e kinde machalo koda maero kamano nyaringa Alfred iwacho ni neno news e yono ero makare ka untiere Ungoe Karungu. Steven Kantiere Ombei wacho ni luwo weche gi kentiere koda mama ni kod Wadu. Dennis Kantiere Mololongo ramo gi ler kabisa in gi mama ni Melda Kotha Kantiere dala iwacho no mos ni mama ni Kantiere dala kanyo kaito mena pilot mar Ndhiwa obende wacho ni uluwo weche gi kuntiere gi jakoma jopur tiang man Ndhiwa erokamano ahinya kuom ote machalo kodama wachakwa rad kochopo saa 3 otieno weche manyien mago mag oyimore kuma bende wadhi bedo koda chenro maro mangeso kangeso mara mene wacho nyinga Jailieta jaloko marwa osebedo Elizabeth Otieno. Ulikuwa unafanya nini wakati